Rech en chiemo ma oher kod ji mopogore opogore. Thoth ji ong'eyo rech ma ichwako, rech ma iwang'o kod rech ma itholo to ichamo gi kuon e mesa. Kata kamano, jodak ma Lamu to nyiso kit tet mamoko ma iloso godo rech. Kaka Brian Nyilima koro leronwa, jo Lamu loso nyaka sambusa ka gitiyo kod ring rech. Malo prabiro mar gweng' ma Kisiwani e kaunti ma Lamu oluor kod nam ataro mar Indian Ocean. Gino mamiyo lupo bedo ng'alo mamalo kaka yor yuto. Kit rech ma opogore opogore bende yudore e namno. Omiyo jotedo, johala kod jochiemo ne ochokore e nyasi mar nyiso kit tet mag rech e dho wath ma Kisiwani. Kanyo emane wayudo ni rech inyalo ted godo sambusa, kebab, pizza, makati mobul kata sandwich e kit chiemo mamoko. Chiemo maywayo oganda mathoth koda mago matimo limbe Lamu. Samaki kila vile unavombuni ndivyo yani unavokuja kumletea utamu. Na viungo na vifaya vya samaki ambao ukitumia wewe mwenyewe unaona raha. Siku hii ya Seafood Festival ni muhimu sana kwa uchumi wa Lamu na pia katika kuonesha ule upishi wa Kilamu. Tend County ma Lamu osingodhi nyime gi nyasi mag nyiso kit chiemo ma opogore opogore dwe ka dwe mar bero uchumi mar Lamu ma otenore gi weche mag lupo kod limbe. Samaki katika afya yetu ni kiungo muhimu sana, ni source kubwa sana, natural source ya protein, ambayo tunajua protein ni ile ya kujenga mwili. Tumeona kuwa sisi ni matajiri wa bahari na blue economy ni tajiri katika Lamu, kwa hivyo kuongeza value additional. So tukaona pengine tuchukue huyu pweza tumfanye tofauti, pengine mshikaki. Tuchukue huyu samaki tumfanye pengine katlesi ama kababu yake. Kwa hivyo nataka kuonyesha kuwa huyu samaki si lazima umle samaki peke yake. Anaweza kufanya katika njia mbalimbali na uendeleze ule utamaduni ama upishi wa Lamu. Kawelo yudho kado, johala mor nikech yuto lenyo fukogi, kendo miyo gi geno mar chiro chal mar uchumi mapachoka. Brian Nyilima, Ramogi TV. Erokamano ahinya kwa Ramogi.